manyien ma wadhi godo nyime gi kinde ni. Kwawere kod mago mag siasa, wadonje motenore gi weche mag somo. Pek mar ngima en achiel kuom midhiero marocho ikruok mar jopuonjre donjo e klas 9 bang' tieko klas mar 8. Jonyuol timo ikruok e odiechieng' mogik ma nyithind ka koro nyithindgi rito donjo e sikunde sekondar odiechieng' makiny kaluwore gi kalenda mar somo. Jafwambo marwa James Okoth miyowa ler ewi kaka ikruok obedo. Wuok tich tarik 6 odiechieng' moyang gi migawo mar somo kaka mano ma jopuonjre manyocha otieko klas 8 biro riwre gi jowadgi e skund sekondar kaka joklas 9. E Kaluo, jonyuol ne owuok oko kendo yoro duke mag uso uniform kod kembe makwayo uniform kaachiel gi mago ma uso buge ka gitimo ikruok mogik e odiechieng'. Kata kamano, thoth jonyuol ok ne ochopo kalure ni moko kuom sikunde pod chuno jonyuol gi nyiewo uniform e skunde. Uniform idwaro mondo ong'iew e skul, to wan gi uniform idwaro mondo ong'iew e dukni. Dukni nitiere kaka nafu nyalo bete moloyo nyiewo uniform e skul. Jonyuol ok ng'iepo maber ahinya kaluwore gi tin mar pesa. Moko gibiro matin, ok kaka no expect ni maybe gidhi biro mang'eny kaka kawuono Sunday, nwang'e ni wadhi pong', lakini gibiro matin. Jonyuol ywago pek mar ngima, nok mar omenda kod idho mar ochumi pachoka, ka moko bende nigi kwayo mopogore. Jonyuol nigi pek, mokwongo pesa lal, mar ariyo ting' pek ne jonyuol, osuru omede ni malo. Bei imekuwa juu sana, si kama wakati mwingine. Kuna tofauti, ndani ya sura ilikuwa juu hata sana. Hii mnasukumusa, mnaelewana, ngarawa naweza kukurudishia chini kidogo. En biashara mosenyoji, kechani biashara mosenyoji jonyuol. Serikal kane nyalo yie kata mar county kata mar national gikony jonyuol ke jonyuol winjo matek. Jolony e weche mag somo lero ni achiedh nade ma okwako sekta mar somo kidek medo hinyo ikruok ma jonyuol keto ne somb nyithindgi. Kane oluwore gi kaka serikal nowacho ni subsidy maniketo e fees ni dhi gol, koro jonyuol pod ok ong'eyo adier ma wach makiny ka gidhi e skul to ging'e ni gidhi chulo pesa di. Jomoko ong'e ni pod gidhi tiyo gi fees machoncha, to jomoko be paro ni samoro wadhi ka wadhi paro ni giparo kata ni dhi bed ni omede gi 5,000, to ka gichopo kaka waseneno kuonde moko matimore ga iyudo ka omede kata mana gi siling 20,000. Koro mano jonyuol pod ok ong'eyo adier mar wach ni to kiny nobed nang'o. Dang'ni bende pod okwako nyiewo mar uniform, ni mar moko kuom jonyuol pod ichuno ni nyaka nyiew lewnigo e skunde kata bang' migawo mar somo kwedo mano. Nyithindo dhi biro ka gin gi uniform mopogore, quality bo opogore. Koro nyithindo moko ne teenager mano en ga very big issue nikech teenager dwaro ni mondo bed marom gi ng'at manie bathe. Kata obedo ni midhiero maka gi kacha okwako ikruok margi mar donjo e skunde sekondar, gikone to en ni japuonjre ka japuonjre ma yande otimo penj mar KCPE donj e klas 9 mana kaka sirikal dwaro. James Okoth, Ramogi TV.